Bende esa mago timre sub county mano mar Rieda eni kwa makende koro gol ne josiasa gweng' mago mag Nyakach mondo mi yotim siasa mano mar osiep kendo kik sigu bede kindgi motel ne yiero maduong' mabiro. Magi no wache sach nyasi mar mag josiasa mopogore gweng' makono kaka Justus Adoyo koro miwa ler e wacho nogo. Ka koro tudong' mana dweche gweko manok to gana dhi yiero meg 2027. Oganda jo Kenya to nyato genge kima kaluo koro nyime kod kwayo mondo bi obed kod achiel mar oganda kendo giket kwe kinenelo duto anyete kar chungo od burani ma Nyakach ma weche mag siasa osebedo ka gidore higa ka higa. Jotelo geko matiyo kanyakla koda mago mabendo laptop gi ndong' ne oriwore kendo kwayo kwe kendo achiel mar oganda e sub county no ma Nyakach. Migosi Adumo Owuor en jaod bura ma Nyakach. Nekech gima dwaro Kisumo cha ok ung'e gima dwaro to gima dwaro no kwayudo to ene moduong' mabro konyo ung'e ni mbunge to ng'at achiel ema bro bedo kuom jowa malarogi. MCA jowa achiel ema bro bedo go kuom jowa malarogi. To gima dwakwau ni kirwa bed gi sigu nekech jowa moyudo giendi kadomo yudo gima duong' cha to MP maka will stand tall and proud ng'ama chiemo na yiera san MP. Kayudo gima ni Kisumo cha to joma dwaro MCA gi ubro neno kata ka suchi gi olokore. Kwayude. And everybody else will be happy. Jaod bura ne ma Nyakach Migosi Adumo Owuor notiyo kod thuolo maket kod maendi e kinde ik moro e kar chungo od buche no ero e lero moko kuom dongruoge mabende osechwalo e gwenge koma kono. Naki. In honor of that disaster, ncha wacho ne this year dhi kelo ne Naki a new school bus to compensate for the loss and the late manager obedogo. Ndori Primary School nyase kelo negi a project which is going to cost 7.5 million. That one Ndori. And I know ni secondary school is also doing well, and Eno Jasirembe the principal is here because you have a good principal. Nitie program mane wawacho, and that one I will also not forget about it. St. George Special School manyithindwa mong'ol adhi kelo negi bus kapod ok wadhi kucho. Kabende korka kore jagoro mar duond buch siasa mar ODM e Kisumu County mabende lapdhoge ndong' ne kom kar chungo od bura ma Nyakach Migosi Jonathan Okoth Opande notiyo kod thuolo maket kod mano e kwayo kwe makende kar chungo od bura ma Nyakach. Kaka idhi e gavana gini wena kenda pok aneno moro. Ada wacho ni wase show this constituency ne wanyalo yware to kwagore. Ne waneno kalaro kom gaduma. Ne walaro Nyakach gima wageno gi chunywa te. But kane watieko okil kawuono Mejumbe. Kendo wawuoyo wagore mbaka. Alime kendo wang'adore rieko. Mana Nyakach mwadwaro. Opande no lero ni gin kaka jotelo e sub county ma Nyakach gibiro riwo wigi kanyakla kendo gikwed weche gweko mag njore giriw wi joluto ombulu e kar chungo od bura achiel no ero. To ka bedo kacha tawinjo wuon kweso Dr. Johannes Atela rategi biro maber kaka headmaster nano kichomo kuro wanane kuma waketie ka saorom. Adwane wago siasa maketo Nyakach kama winjore. An be kabira go siasa ka to county ni mangima ng'iya nikech ane secretary general mar ODM Kisumu County. An gi kondo ma ODM ng'iyo koware Seme nyaka Muron. Wang'iyo gima Duma manyo ni. Wang'iyo ni Nyakach nyaka time nade? Nyaka yude. Bende notiyo kod thuolo maket kod maendi e kwayo joling' ombulu ni ka giyie to kik gikwed jasiasa moro amora ni ka gilimogi e gwengegi to ginyal mana rwakogi kaka achiel kuom yowuot jo-Nyakach kanyakla koda nyi jo-Nyakach. To pod awacho ni ambe ka ng'ado piny adhi manyo ombulu e pinje ma Nyakach katirwaka maber ka jawa manyo ombulu biro kado rwakgi maber. Kendo wadwani wagoye mar kwe. The biggest concern masewinjo e dhoji mang'eny en ni be Nyakach biro manage go siasa mar kwe. I'm here to confirm to you kaka headmaster
ni sikundi ni okwe kabisa. Kendo onge dhiro ng'ato, onge go ng'ato, iwuotha iuso sera ni. Jonya kaje gi jomariek. Gibiro yiero ng'ama gidwaro. Dhok achiel maket kod maendi bende nosir kod achiel kuom johala sub county no Manyakach kendo achiel kuom jalno ero mabende lap dhoge ndong ne kom kar chungo od bura ero mano migosi Joanna Satela. Atela notiyo kod thuolo maket kod maendi e wuoyo kod jolut ombulu e sub county no ero ni gigo kogno jotelo mopogore opogore mabende gisani koro osedhi e nyimgi. Nyakach ka wawuok jotelo mang'eny, jomochung' madwaro kom jumbe wan ji mang'eny. To gima dwa kwayo en achiel ni mondo ung'iyane ng'ato ka ng'ato, wan duto wan kod pesa, dong wan gi pesa kendo wagonyou, kata daktari ni be nigi dola. To kuom ng'ato ka ng'ato mochung' ng'iyane ni kigolo pesa kuom ng'ato to en ng'ama nade. Kigolo pesa kuom nera makuja ni en gi chuny manyalo rito piny. Kigolo pesa kuom ora ma opande be en gi chuny manyalo rito go jodongo gi. Jopiny e kar chungo od bura ni eri Manyakach koro ogolnegi kwayo ni ka giyie to ginen mariek gi okogno jotelo go eko maber mabende nyalo biro loko ngimagi ka bende kwayo koro ogolnegi ni githegre kod jotelo go eko makinde duto chwalo weche go eko mag tulo. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo.